Joluno gongero ni seche gi kuma koth osechwe maora mol korie nam nyaka chochni moko betie molo chutho betie koro chiegni chopo kama pi dhi gowe kendo kodonjo godo nam. Mane momiyo nitiere paro mosewuok mopogore opogore mabende temo mondo mi giping BBI kata dwaro gi kuma giwacho ni ber mondo mi keti mondo mi so e BBI report kapok ochopo kama idhi kawe lwedo mag jopiny kata signatories kaachiel gidhi mbele to igoyo kura be tero piny Kenya e referendum penjo maduong'. En paro mapingo gieki gin paro gieko minyalo keti maino moro amora koso ok nyal keti maino. Gin jogieko mar jo kanisa jo kopere. Gin tiere koda gi governors be tiere koda gi dwaro magi. MCS tiere koda gi dwaro margi. Gidwaro mondo mimigi pensions, gidwaro mondo mimigi grants mag mtokni. Gidwaro ketgi gibed jotend migepe e counties magin tiere kaachiel to koda gi dwaro bende ni weche gi mag bedo gi degree gin ginero manyaka lwar piny. Janeno Malole TV be tiere dwaro moko machielo ma bende kanisa ni godo gi luoro ni telo mar BBI ni de miyo ker bedo gi teko mang'eny kendo police dhi bedo gi teko manyalo nyono godo rahia. Adiri ni kon mane arwaki e chenri mar kuku mar wach kawuono ni ratil mar adieri kod miriambo to chuno nyaka omanye yawuot luo ma wigi ler yawuoyi ma wache ka hoyi kako nego bene wache nikech osesomo report ni eri kendo en owuon omedo puonjo japiny. Speaker mar County Assembly ma Kisumu moluor Jack Elisha Oraro live e kuku mar wach. Jaduong' ng'ide nadi? Adhiyo ber. Inegori moingo ng'ama ta chenro. Adier. Very smart. Kata iba ke ber. Odiochieng' mar nadi? Aneno sali no endo keni gole kuma na. No en mar mula. Yowacho ni tema magi mari moro matin. Godo. Kamano. Kwachako nitiere weche ma sani wachore mathoth ahinya. Nitiere jomose temo kapingo kata kwedo chenro mar BBI. Magi nigi right mar mondo mi gikwed, lakini udara mondo mi japiny ong'e ni adieri ni kar kanye to miriambo ni kanye. To ber mar gik ma giwacho gieki bende nitiere gima ino margi. In Speaker mar County Assembly iwacho ni MCS dwaro mondo migi pension kaachiel koda ka gi grants bende mag mtokni magi bedo godo. Gima timbe ne MPs chande. Pachien nang'o jaduong'? Erokamano. Adwa tudo penjo no endo kod BBI gima timore e National Parliament. I mean chiemo achiel no wacho kod mar BBI to na wacho ni BBI nigi weche 15. No chakore gi handshake mane nigi weche 9. To thuoro mar wach sani e wach mar BBI kaluwore gi reports mane ji ochiwo nikech ne otim kum chiegni gachiel ka ji chiwo reports mopogore ma weche kuru ka 15. Ato dhano temo kendo thuoro mar wach mane weche mag politics kod mag governance ma gin gi kawa tamalo matin kabisa i BBI. Yeah, it is true. And debate hero mar MCS te mondo gibed kod yuto kata alwora mar tich machal kod National Parliament kata Senate. Because tich ma gitimo chalre. Jogi duto timo oversight, jogi duto timo legislation, jogi duto timo representation. Koro dibed gombo margi. Nigi makamano mondo otimre. Nitiere riwruok mar MCS no County Assembly Forum. Mano migawo mochung'ne MCS Refario chiri miabor mantie Kenya te. Refario 400 gi wiye. Osebedo kadhiro wach makamano. MCS giwegi osebedo kadhiro gi makamano. To gisama wuoyo kodi ni MCS yudo support mari mogei kod gas but en loan. En loan ok en grant. Kene ke chula nyaka kod interest. To kudwaro margi mondo timre ka timore National Assembly. To ji mang'eny wani National Assembly kaka Senate ni komi pesa no to koro ok chul. Ichulo pesa ma prana ichule maonge kod interest moro interest ati ng'ado gi miyo onge pogruok maduong' ahinya. Kamano. Koro in kaka Speaker mar County Assembly isiro dwaro mar MCS giki mondo mimigi grants mar mtoka ni eri nyaka opog gimoro achiel. Apani nyaka da yaw BBI mokwongo makoro sani nyawan gi the steering committee implementation matrix. Ji nigi dwaro mang'eny. To ma pacha e samo wachope ni the moment moyaw BBI mondo jokel dwaro gite samoro kwa dhi referendum to kwano mantie ni ka ji dhi referendum to wadhi yiero manyien ka wan kod katiba manyien. Mar ariyo kata mana ot kigero nitie gama kochope to wach ni koro nyalo donjo iye to nitie gik duge time iye baadaye
atime kod ranyisi ni koromo higa mar 1963 piny ma Kenya noyudo loch. Koyudo loch to wan kod katiba mathin makonyowa koni kod kocha. Koromo higa mar 1992 nitie section manobedo repealed mane golo one party state to the democratic state. Koromo higa mar 2010 nokel katiba manyien ketho katiba machon cha. Ok do en maber 100%. Yes. Samo we kod ni endi handshake nyokelo BBI makoro gima chielo madhi mbele en ni ji dhi referendum kitimo amendment. Yes. Ok onyal timo gi 100%. Gigi biro gigi biro lokore mbele kadhi mos. Miyo dwaro mar MCA ni kare, dwaro mag oganda mamoko. Asewinjo jo kanisa kawuoyo, asewinjo Senate kawuoyo, asewinjo National Assembly kawuoyo, ni dwaro mopogore. But the moment ma oyawo dwaro mara odhi through, it means ni mari be nyalo dhi through. Mangiso ni ok wabi go step. Yes. Nyaka wago step mos. Gigo ber tibiro timo kaka sadhi. Mheshimiwa, ng'ato biro penjore ni to nitiere joma MCs moko matin masewuoyo godo. Giwacho ni bedo ni ok migi pension kaachiel koda ka grants niri, nyiso ni chal ka gima kom mar MCs ni en gima ne odwa chak kata ma ok omi pek nero moromo kode. Iparo ni mano en reasoning makare nikech in wuon in MC jaduong'? Anyalo wuoni kaka MCA keto kaka speaker. Yes. Mokwongo, kom mar MCA e kom makoro raba mite road. En makoro en kom ma piny mogik ma jopiny chope. Gine magin gi tich matek mogik. Kendo diri makende nyaka ne kel devolution. Jatelo mamoko osebedo ka winjo maber. Ji ariyo miwinjo e ground nyalo bedo MCA kata governor. Jok mamoko gidhi kala. Miyo nyaka migi kaka nawacho ni alwora maber mar tich. Yes. To nitie gik moko ma samoro kwa ng'ielo nyayudo ka bedo matek timo dichiel. Kaka wach mar pension, osebedo chandruok mang'eny chakre tamo kuongo nyaka sani ka MC dwaro pension. To king'iyo mos iyudo ka sirkal loko kata mana kaka ndiko ji tich. Kinde machon ndiko ji gino ni P&P, ni permanent and pensionable. Ma kosendiki tich to thoni ema goli tich. Kata kapo ni timo makosa moro inyalo riembi kaluwore gi chike mag tich. Mabe nyaka ne bed makosa malich kabisa. To gisema we kod ni sirkal loko kod ndiko ji gino ni contract. Yes. Samodi kije contracting no ni gratuity. Gratuity en pesa ming'ado, ama percentage mar pesa atamalo mar pesa michamo dwe ka dwe. Ma sirkal medo ni to kitiko tich ka higni 3 kata higa achiel timigo. Yes. Koro kochal ni irito nyaka chieng' moro rom higni 60 kochako chamo pension. MCS te, nyaka governors gin county state officers. Yes. To giyudo gino ni gratuity. To sirkal nochiwo report moro ni ka oketne MCS te gi governors te pension kata speakers nyalo chopo kiwango ma ok nyal ting'o en ting' maduong'. Bas koro sama we kod ni endi the Council of Governors gi County Assemblies Forum osebet kamoro achiel mowinjore. Giloso scheme margi mar pension ni iluongo ni county state officers pension scheme. Mangiso ni pes gratuity cha ibiro tere scheme ni ochalo kaka insurance. Ai koro kidhi tama achiel nitie kiwango mibiro chamo kuom higni 12 kata 15 kata depending on amount mibiro ni chamo. Kidhi tam sa ariyo kendo dhi malo tichamo higni 30 kod 3. Governors kamano, speakers kamano. Tiende ni en gima osebedo sorted out. Ma en gima ok nyal tere BBI. Ma ka ng'ato wacho ni en gima miyo kata MC support kata ok support, taparo ni ng'ama pok osomo BBI. Mani matera penyo machielo, wach ni eri mar mondo mi ng'ato bed gi degree, ma bende MCs moko osewuok ka gweyo ni mano gi nero moko ni kare. We akan pacha wach ni eri tapenzi, en tiere BBI tineno nade, en gima onego bedi, wach ma degree onego bedi kete maino? Kamano. BBI pok dek. Ntiere weche ma iluongo ni dwaro ni administrative actions. Gin gik ma ikete tim sano. Tiende ni samoro gin ei katiba to pok migi thoro mar nyocha nyao moko nitie. Koro sama ni kolo ei katiba ni to fwenyi kara mancha wan ko. Koro en na mondo ket action nyalo bedo gimiluongo ni executive order at the national level kata at the county level. Gin ibiro tim gi county kod national government. Mar ariyo gin gik madwaro gimiluongo ni legislative actions. Tiende ni loso chike. Mar adek gin gik madwaro referendum. Tiende nyaka los bill mar referendum makele assembly kadhi matero national parliament matero jopiny. Gimi penja mar degree kuom
MCS ne nitie election act Yes. ma 20 was it 2012 among no chako 2017 2016. no ne chako 2017 ka ji dhi yiero to 2016 weche no wuok Yes. ma winjruok no bedo ni mondo bed postponed odonje higa mar 2000 kod 2022 ema koro chakore. Yes. Ok en gima wendo ei BBI umule. Yes. Umule ko wach ni gik madhi bedo election act ka en chiero wach mar the degree no ne MCS to kod ne members of parliament kod members of senate. Koro ok en gima wendo, en gima ni kanyo ma kaka to dwa act gino. Yes. En mata minyalo act e court. En gima koro obiro ke BBI kata yo machielo en ka members oriwore kokadho the county assemblies forum to gitero petition e national assembly mondo gi repeal section ma wacho ni mondo MCs obed kod degree. Yes. MPs obed kod degree, senate obed kod degree. To kamedo ni kanyo. Yes. Parties bende wacho ni sama gitimo nomination gidwa keto mchujo bedo malo matin. Aparo ni chien kacha nawinji kiwache weche mag tudruok gieki ni party chairman mar ODM ne wacho wach moro ni nomination manyien ibiro jo degree lelo. Tiende ni en paro mane jochako twake chon, ok en paro mobiro sani, en paro manoa chon. Kamano. Mheshimiwa ng'ato biro penjo ni wach ni mar ma MCs dwaro mondo migi bed jotend migepe e counties mawa. Ineno nadi? En paro maber. En paro maber kichwa ni kaka timore pore kaka timore piny. Yes. Mak mana ni king'iyo kata mana advanced democratic nations. Obed kata mana US, obed other countries but also advanced man gi structure. Yes. Machal gi ma BBI proposed. Tiende ni wan gi senate, wan gi national assembly, then wan gi devolved systems. Yes. Makaro ka uluongo ni counties. Ok ochuno. Yes. Ni ka member of parliament inyalo yier bedo minister to ni nyaka timre piny. But en idea maber ka inyalo wachi ni mondo members of assembly bedo part of the executive. Gimiya wacho ni manyalo bedo maber. Yes. En nikech in most cases nyaka devolution bi ji pod ok ong'eyo pogo kinde assembly kod executive. Ji mang'eny ong'eyo ni members mag assembly ema responsible ne tije mitimo e kor gwenge. Mana ni kaka nawacho mokwongo. Yes. Ni katiba ok nyal tim amendment dichiel. The moment moyaw dwaro mar group achiel, chalo gima yaw Pandora box ma ok nyal loro. Nikech group bro wacho ni to kamano timnegi dak tim no. Kata mana angadieri kata mana 2022 tok election ka gavana moro owuok moyiero ministers from the county assembly. Onge chik moketho. Nikech ok en provided for directly. Wacha ni biro bedo ni biro kaw ministers manyalo matama lo prabich ku ke national assembly to prime minister bende biro ku national assembly ke chero budhi chungne weche mag serikal e assembly. Mheshimiwa ng'ato biro penjo moro ni to ka ing'iyo gige kuma MCs te dwaro to nikech ang'eyo kinyalo selo MCs te ma Kenya kae lakini isebedo MC kinsani in speaker dwaro mar japiny onge mketo mbele kada chiel un jok mang'iyo mana EU kende koso dwaro mar japiny uketo mbele all that thought live chendu mari mar kuku mar wache migosi kata mheshimiwa Jack Elisha Oraro speaker mar county assembly ma Kisumu kolero kanyero gige kuma nitiere e BBI kod mago e kuma onge luongo ni facts and fiction gi dombogo kata inyalo wacho ni adieri to kod miriambo wakete ratil ochongo kendo wanyisi ni maire adieri to ma okandiri penjo maduong' gik magi wacho gite okawinj kata chiel ma MCs wacho ni maire to wachung kama nikech odhi konyo ngimar japiny directly gin jok madwaro kabiro irgi wige wil kod japiny koso odwoko penjo ne reje bang' nyiri machoka intelo mario mar cheni nikech mairi en Lolwe TV gini en marwa.
Kuku mar wach penjo maduong' kawuono ni gin adieri koso gin miriambo molo chuth watemo kolo paro gi kopogore opogore ma dwaro mondo mi keti kendo sum kendo mondo mi keti gi BBI ma biro man seche gi kuma jakom molo Raila Amolo Odinga jatelo mar ODM to sewacho ni sani paro matin ahinya ma inyalo kaw ndara kata mana gari ne ero mar BBI koro sewuok ka onyiso jogi kuma pingo warom kodu e debe en duolo ero ma pod medo rwako paro moko sen duol maloro dot chutho jok ma pacho paro pogoro mondo beni kete BBI gieki gin dwaro margi mar igi kende koso gin jogeko moketo dwaro mar japiny nyime to nikech maeri kende chenro mwapenjo telo penjo motamo jomoko penjo nikech wan wadich kod adiri maduk maonge dewang nyaka wapenj penjo gieki live Mheshimiwa Jack Elisha Oraro speaker mar Kisumu County Assembly. Mheshimiwa kawanyo gige kuma udwaro kinyalo losi lo MCS bende in nyaka speaker mar County Assembly jaduong okwane muwacho ni maeri wanyalo pingo gini kata wadwaro ni mondo miparo ni mondo miketi momulo japiny gin mana momulo wegi kaka MCS jaduong. Aaron, yes ujon penjo ni peja tingeni ngada moji di break agano ni thought line dipo kaketho yes ingeni nyaka duk penjo mi penja yes okanya biro studio yes asa ajenda mara yes ipenja gik ma revolve around yes MCS and the thoughts but sama na chako na wacho ni BBI utingo weche 15 ma achiel kende ajenda achiel kende ema mulo gi mlungo ni governance kende 14 modong mulo gik madhi kum japiny direct and abiro wacho dwaro mar MCS gi kedegi kidongi no ko gimulo japiny gin gimulo arwani winja maber yes agenda achiel mar governance ema MCS governance senate parliament API en agenda achiel agenda modong 14 gin agenda mulo japiny directly and abiro chiwo ranyisi kata ariyo kata adek ranyisi mokwongo man kanyo en wach mar funds mabiro county Agisama wuoyo kod ni devolution chiwo atamalo 15 mag national collection. Tieni kan siling 100 to siling 15 mabiro counties. Tapaga bini pogo ne counties 10. To functions to bedo devolved. Yes. To gimoro timo ni funds must follow function. Omenda nyaka lu bang gik magede timo. Okoso bedo katimore kamano. BBI wacho ni koro pesa wuok atamalo 15 to dhi atamalo 35. Ma ok awinj ka ji wacho. An mano kendo romo mondo ayie mondo support BBI. Mar ariyo, wan gi ni Higher Education Loans Board. Ma en migawo masikalo loso mamiyo ga joma dwa dhi school loans. Nikech sani kidhi school ok nyayudo pesa midhigo school dichiel. To ji oluoro kawo pesa nikech kisekawe to karomo sama i graduate ni tip to ne gichak chule. To kok ichulo to okawo ga interest mang'eny manyalo chido chunyi kata meringi lal. Mito BBI wacho ni koro sani omi grace period mar 4 years. Michako chulo the 5th year ma at least by that time isayudo gimi chako timo. Mano kende oromo miyo joma dwa dhi school to support BBI. Iwacho ni tije onge. The truth of the matter. Ok nyal ndiko jite county kata national government. Ketingo ni wage bill. Atamalo 35 bang pesa mondo county kende minyalo tigo e weche mag ndiko ji. Madhe mang'eny mondiki ji mang'eny dhi kadho kacha develop bedo maonge. Kendo jowa bende ywak ni ok ndikwa tije. To BBI wacho ni chak initiative mari mar ohala kata mar tich mari register gi SME department. Ai imigi ni tax be kata imi thuolo ma ok chulo osuru kuom higni 7. Onge gima inyo dhano malo nugo ni tax. Ma jokuoe magi makonyo oganda koro jiwecha ko tich tiyudo ka loso pesa ni wuon. Wan kod weche mamoko mang'eny kaka culture. Culture ok osebedo kipuonjo maber e piny ka. Ji odoke e clans. Kata kiwe wach mar tribes nyaka gweng kama intie wan joka ng'ane maka joka ng'ane. To wadwani mondo mi ka BBI osekadho to wach mar culture obed entrenched kendo mondo mi opuonje skunde ni culture nyalo kelo kwe, culture nyalo kelo riwruok, kik wiwili kumatimari kumiwuok. Gigi ji okwachi. Gima ji wacho en ni kelo kom mar prime minister koro osuru dhi malo. Adwa break things down very fast. Onge cost of running government madhi medore. Gima miyo en ma. Sani wan gi majority leader ma wuok e National Assembly. To BBI wacho ni koro kwa bedo majority leader wabedo kod gamlungo ni prime minister. Ma en member assembly. Ma en majority leader.
Emani koro o represent matters mag executive e assembly. Teno dhi bete cabinet kocha. Yes. Ko represent gik ma owach assembly kuto kendo okelo koni kocha. Okelo koni. Mar ariyo, owach ni sani koro cabinet ministers ibiro gol e National Assembly. Moko biro wuok oko, yes. Yes. But china tamalo 50 biro wuok e assembly kadhi oko. Goane kwano ni. Yes. Kokel cabinet minister mowuok oko completely. Kokel moae e assembly. To ineno ka already en gi salary mare. Yes. Mo chamo kaka e jaod bura. Jaod bura. Tiende ni nyalo mede mana allowance moro mar ni added responsibility. Obedo kucho. Ere kuma savings nitie. Kech ka en minister mowuok oko en go fees ma complete gi joge. Sani wan gi members of parliament ben nigi fees ma complete gi joge. O retain office no timede responsibility. Tiende ni waduoko cost piny. Lakini deputy prime minister donge no ngi godo. Ka wan gi ministers Brabich. Yes. Makoro wuok ei National Assembly. Yes. Ai wamedo deputy prime minister di ariyo. Ere kama itime savings. Madonge ji 50 garayo. No, King'yo sani eri wang gi ministers. Wakel nigo maber. Okay, ang'eyo ni moko ntiere National Assembly, ma pesa mimi ade mana allowance kende. Wakao ministers Brabich mane wuok oko, watero oko. Yes. Dongore in gi savings. Yes. Then wagolo ge ya assembly watero ikoro gine e cabinet. Yes. To wakao atamalo 20 mar pesa wasevocha. To wamiyo gi ni responsibility allowance. Wadong kata malo 80. Yes. Ichaki kawa atamalo 10. Yes. Indiko ko deputy prime minister di ariyo. Kodi save atamalo 70. Okay. Apa ni biwinja maber. Kuna winji. Ichaki kawa atamalo 10. Yes. Kodi kelo go ngablu ni leader ma leader of opposition. Kodi kele ango e parliament. Yes. Kodi save atamalo 60. Mogik. Owach ni koro kwadhi bedo nyuol women rep. Yes. To wabedo gi 2 senators. Manyako gi madichuo. Yeah. Ere cost momedore kan kech as we are speaking. Yes. The members of parliament magin women representatives are earning. Yes. To kao gi to tergi. Emani koro kumagi ane makuro de lokore. Yes. But it's the same cost. But national government national parliament moshimo to yire ni kwano medore. I'm coming to that one. Yes. I'm coming to that. Yes. Awacho ni okao women reps to tere a senate. Yes. Ko tere senate ken yonge pesa ma omedore kata modocho. In fact there is savings. Nikech senate nigi pesa ma mathin ma gitimo go monitoring. I don't know, it's 1 million per year, 1 million or 2 million per year. To women reps ni called 8 million per year magi markaf. Gini dhi kel koro dhie weche mag gender bro bedo cascaded nyaka piny, yeah. Gini chakre 1973 nitie weche mag gender representation. But jomoko ne paro ni kakoro kete at National Development Commission ma gender to gidhi create office kucho to gibodhi maber. Magino no kethare makoro piny onge offices mag gender. To at the top to nitie commission ma gender. Tini koro en gima ok ti, en amofas, en gima en na kanya to ok nyal nene. So at this moment samukel BBI, yeah, onge increase e pesa mitelo godo MPs onge decrease. Ang'eyo ni dhi penja ni dongo med MPs pra billion. Jopiny dwaro maendeleo. Jopiny dwaro employment. Yes. The moment MPs pra billion. Yes. Tiene ni jomo med kubi kanyo endo na jia picha jia para. But they don't employment. We are not employed. Now how do you want the country to create employment? To create environment ma jiwe employment. Okay. Okanyalo yie mano nikech nitiere kwano ma miseko. Otinga na bene pogre kwano wacho ni taka ina wabiro medore to nyalo kwan nyalo bedo medore. Kata kamano gimoge ni expense to kod kwe. Wojo to wach pino na mari. Yes. Sama we kodine. Yes. Say Kisumu County. Yes. Receive 10 billion per year. Mare budget. Yes. Then atamalo predega beach ma en 3.5 billion. Yes. Ono benutiyo goda ngowa e weche mag employment. Nitie gas mang'eny. Yes. Ma the county nego ndiki. To tamo gi ndiko nikech osechopo gino ni ceiling wage bill. Yes. Osechopo 3.5. Ma kaka Kisumu ino kadho ka 3.5. And almost 4 billion or 4.2 in a year. The moment ma pesa biro 35% and almost 3 times. Yes. Mara pesa ma Magiyudo kacha. Yes. Tiene ni koro the recurrent budget alone buru work from 3.5 billion to almost 9 billion. 9 billion. Yeah. Yes. So when you have 9 billion, it means you can employ more people. But reason no bedo ngat bro nyiseni an ni kapona mi siling apar to nego beni bedo kod ji ang'wen
to kadoga mi siling 20 to bedi bedo kod ji 8 koro change onge a increase pesa to increase bende demand mar pesa diri but in no kabangie yes angie on employment opportunity ne jopiny sani kiwacho ni yani kokel BBI da wacho kel BBI yes ito wamedo pesa county to do ndik koro milioni 8 everybody will support BBI but you see wadwani mondo mi sama pesa biro to ng'enyne yes odhi development. Siri gik mokari manyaka wangi kairi masho bende mapeka ahinya. Governors dwaro mondo mi Senate obed ot mamalo ginero matimre piny mar America kachiel kod piny moko bende. Ineno nadi mairi kachiel kod gwach mar office mar control of budget bende koro bede counties te kar gi 47. A support what mar office obede counties 47. Yes. Nikech aseneno ka there is a lot of delay submitting request mar pesa. Kuom ranyisi. Yes. Manye Senate osekadho location mar counties manyokadho molande gazeti ni koro sewinjore koro ni counties oduo kawo chiegni jumba dek madhi dwe achiel kapok pesa chope county nikech wan gi office achiel mar control of budget koro nitie backlog mang'iyo gigi the moment mopoge mobede county ka county backlog bedo maonge ilando kawuono ni pesa osebedo release national government so the next day gigi pesa ok flow onge gima nyalo timore e counties koro miyo mano ana support 100% but ok en gima chunya ka dhie BBI en gima can be managed even as we are speaking nitiere coordinators ginyalo kalo kode modhi mbele exactly and nitiere coordinators mantie counties machako gigi kapok odhi koro it's upon the county the control of budget mondo miyo strengthen offices meke mag county koro personally ok anya stop BBI nyaka ket wach mar control of budget at the county level and gima can be done through this kapok odhi referendum marario the governor is saying ni mondo mi Senate miteko nikech gineno ni ka ok obedo upper house to kana na pesa mabiro piny ka giek ni adire ni samoro nyalo biro timore angie differently angie in terms of what is the role of Senate what is the role of National Assembly teach Senate as at now teach Senate as proposed a BBI ginango and very specific Senate deal directly give weche mag devolution National Assembly in fact Saligo Lithium was purely legislation called oversight then matters finance ema the National Assembly to pogoni koro manya kabeda ni omita ko kama yes in other democracies kata mana America nya paro ka nyawan gi election machiegni senators bande gi duol senators man gi duol to karoka to iroka gidwa chalore it is specified very well this Senate deal gi weche mag counties but gisebedo ka gima National Assembly feel ga nigi teko giluongo macha ni kar jodongo ena chan ke jiyo kada san gingiyo gino at personal level ok gingiyo at responsibility level kage chako ngiyo at responsibility level wach mar kacha jodongo kaji magide ni nyalo bedo maonge ang'eyo ni yorok mantie ma given opportunity should be addressed and wach mari kadho pesa iluongo ni money bills giluongo ni money bills gin bills kata chike mamulo weche mag pesa ginido kose wach gi e Senate to nyaka gidhi e National Assembly kuom ranyisi sama nye pesa bire e county manyomo gocha ingeni ka gisetieke ni jino ngeni bas Senate koro sewinjore koro pesa no okobi kamano ichak itere e National Assembly koro gine magi kadhe gi appropriate mugi kore ko biro e county joka chalo mna gima golo opinion mark yes mano should be looked into ni kain pesa mabire counties to onego beni Senate kadhe kabisa mak mana challenge debate niya one source of revenue ma en taxes kata mana resources mobedo collected nationally then ipogogi at constituency level a national government a county government now Senate onge gi source of revenue make wacho ni koro gin deal gi mar county ma ok consider gi National Assembly okadho conflict debate ke chancellor apar to senators osega pogo 60 osedhiga counties kawang jo National Assembly bet gida pogo gifanya ni nego gipog 70 ke judiciary nika IEBC nika koro wan ombudsman office pedenika and defense force nitika ni maritia chamo pesa mang'eny kabisa toge CDF and other bodies the parastatals te gifanya ni they need to spend 70 to gidonge gi 40 gidonge matin
Koro gini nyaka bed ni nitie consultation gi dialogue. Consultation biro ka koro senior segolo opinion margi ni counties fa fail no dego bedo ma. Then gidok to bedo finalized. Ang notira penjo moro ang'e ni weche thoth ahinya director mar Dani nyisa ni nyaka otiek chenro ni obiro yudo thuolo chako dogo loso weche mamoko bende bedo propose gi jo church kachiel gi moko mathoth bende. Mheshimiwa ng'ato nyalo penjore ni to paro mapingo kata paro ma walose gieki bende gin gik ma inyalo mi pek mondo mi kweth madhiro BBI mondo mi chike itgi in achiel kuom jogi kuma ose declare 100% support ne BBI be feel ni jogi ni kod wach moro monego ket mi pek moro koso gin gik ma nyako nyon mane buo kapet ok ochuno nyako chike itwa ang na ja Kristo yes wujo to kasomo sigand Yesu obiro gi paro maber ne jo Kristo wetewa manena to nitie joma pod nyaka sama ngukore ni pok oyie ni Yesu nyalo timo gik notimo ka. Koro is the same thing ma wan godo e BBI ka. Awacho kendo adongo ni an personally yes nitiere kuonde ma understanding nyalo bedo ma ok winjre maber e BBI ka. Temo miyo sani endi the editing dhi mbele mondo kuonde ma clarity onge obed clarified obed gimo chimo yo. Yes. To atamalo project ga beach mara gima nitie BBI report ni. Yes. En positive. Mheshimiwa pok iduoko penjo mara. Jok mapingo. Madwa kelo ni karo monego chike it koso gin gik moko nego chike it. Onego chike it to giriti nikech gini sa process ok nyal lok katiba dichiel. Wujo nadwa wacho ni the moment ma wachiko itwa kata ichiko itie e joma wacho paro ma opogore. Mi yawo the process. Yes. Mi chako koro thiedho kuonde go eko. Kibibedo kode in ja siasa yena mondo penje gimoro walaro kodi Kisumu Northward to wagwere kodi ahinya tan gi gik moko chunye ben kodi chunyi to ngato nyiswa ni hore ure hoya ubro yalo giniri iga manyien to choko dogo mocho lweny to kod kwaloso sani to koni mheshimiwa waywane ndi an gi chunye lakini wasiti koma koro dhi mbele kwe memanyo sani to kod kibro man chieng' moro achiel mane ma is more important mheshimiwa walos sani watieki to wakao thuolo mang'eny koso wakan sigu obuwu bang'e nikech saonge ingeni in right. Yes. Iga ka iga kitim election. Yes. Chire koko. Yes. Apart from 2002 kode gavana pantig na reyo. Yes. Mose year kode kwe. To almost iga ka iga nitiere problems. Yes. Sama tim election. Actually 2002 emane kwe nitie to kode 2018 sama nyo team handshake eka kwe be 13 be jinoko negore 13 ne pogro matin. Yes. Yes. Tension mo matin. Now that is the problem we address. Yes. That is the main problem. Yeah, we address. Yes. To give problems mamoko mag youth employment, resource devolution mag discipline mag resources and counties. Mago are the problems we address. Those problems yes will be addressed ka. Okay. Moko mikelo makando gi. Yes. Yeah. Ok makelo majo ko pogri gini paro kelo. Okay, sawa. Yes. Withdraw man. Yes. Moko makando go. Yes. Are not the main problem. Okay. Gini address the main problem to yes. Wacho be ni yani. Yes. Oto kinya gero dichiel mitieki. Very true. Ilose mos Rombok no. Kamo chopeno ok no gero dichiel. Okay. Donje ye chak tich asti med moko ma. Kamera ni teje dongi wachi gimoro samoro moko piny. Atika bani. Yes, ma. Ada wuyo special Uganda. Mag luo ma winjo TV ma mar lolwe kendo gineno. BBI and process mar loko katiba mar Kenya. Atama lo prochiko ga boro kata ga beach mar BBI kaka sesome ana wuon. En gima ber mamedo gima nitie. Lakini kwayo mara en ma. Oganda mantie ka otai mari mondo isom BBI wuon ma ng'ato ok owuondi ne owinjo kama kata kamacha madilok pachi di BBI rach. Wan ka oganda mar luo adwa kwalo kochopo sama pro chako kawo signatures mar joma support BBI ogugo duto mondo support BBI. Lakini anoyo ni ka otai mari som BBI mondo ing'e gima ne iye ma ng'ato ok otuo kod pachi. Wachopo giko mar chenro chako dogwa time kendo chieng' machielo nyinga en Haron Otieno.